Thuolo machielo nyakora Ramogi mawarwa kini machiegni weche wa manyien mag OIMORE e odhiambo makawuono. En Sadek marotieno tarik 12 dwe mar 7 2022 kama ndong mana ndalo 27 kenya nyakora Ramogi jwang to piny Kenya dhi yiero maduong' ma dwe mar 8. Ndalo 27 modong nyakora Ramogi in kod thuolo mar goyo kogno jochung' kombe mopogore opogore mabiro mondo mi omanyo mbulu kuomi kiyango ni to en ng'ano mowinjo bedni yudo mbulu mari chieng' yiero. Bende mathoth osetimore nyakora Ramogi jwang ka beno odiochieng' makawuono na ka jatend piny Kenya ogolo duonde ka bendo siro azimio la umoja mbele Uganda bati. Magitimore kinde makweth mag Kenya Kwanza na otero kampen margi imbo mar piny Kenya kage sero Uganda makono mondo mi obiogo nege ombulu di chieng' mar yiero. Mago to gima thoth wa kunitine makawuono to mokwongo magi thund weche. Kama unaona mwenzako hajafanya mema, wachana na yeye, wewe sema yako, wananchi ataamua. Wenzangu tutaunga azimio. Wenzangu tutatembea na azimio. Jatend Kenya Uhuru Kenyatta ogoyo debe ne Raila Odinga ne kao tend piny Kenya. We know that this time is going to be short. And that's the reason why we are asking the teachers to spare all the children. Jopuonjre ya sikunde e pachoka kamigao mar somo to golo siem ne jopuonj madongo ni kik med omenda michulo ne somo e skul. Jotije mag lwedo ma ondik gi tend Homa Bay ne opuko taka oko mar apise gavana ka giywago sachgi ma osedeko kuom thuolo malach. Machiegni nyakora Ramogi jwang e chendo ni maro OIMORE kamano kuom bedo kod otieno makawuono bende yie na monda ruakie jamigori mose bedo koya wa matine chendo maro OIMORE machiegni bati. Ero kamano nya Lydia adhi aputo moro matin kecha odwani mogo dakuno yien piyo koro nyaka por mogo e pi mondo dakuno yien piyo. Nyithindo nyalo nindo. Nyakora Ramogi jwang bed kodware chakruok nyaka giko nyinga Lydia Okeyo. Nyinga en George Bati. Kuom thuolo ni duto jaloko mar ilongo ni Winnie Adoyo. Tudri kodwa e namba mar ote machuok kata SMS menaria deka uchiel nono. Bende tudri kodwa bende Facebook achiel kod YouTube gi Twitter mar Ramogi TV. Kwacha ogi mago mag siasa kweth mar azimio koro dwaro mondo jatend UDA William Ruto ochiw chenro maler kaka ibiro rakore gi midhiero mag lo e gwenge ma kadho wadnam chumbi ponono ni oyudo telo bang' yiero maduong'. Odinga gilange manotero kampen kata kisera margi e kaunti ma Taita Taveta bendo sengo rakore gi midhiero ma osebedo e sekta mar lo e gwenge makono. Jafo marwa Eric Owenga lo wach ni e yo makare kendo omiwa ler ne yo machal kod ma. Odinga gilange ne ochako limbe mandala 4 kadho wadnam chumbi. Limbe manochak ayanga e kaunti matata Taveta kumane gitero kisera undanyi mwatate givoi. Kae kweth mar azimio ne okone Ruto mondo chiw chenro iweche puothe ahinya to kadho na mchumbi koni. Wataita Taveta bengi sana hawana ardhi. Lakini mjuzi na kwa nasema tio wana criticals alikuwa na shida kwa upande ya watoza ushuru nikaenda mkasaidia yeye akanipatia mimi kashamba ati eka 2,500. Eka 2,500 ni tukashamba tu. 2,500 ni kashamba tu. Na hapa kuna watu ambao ni landlords wengi zaidi. Mbona hako nunua hiyo shamba wapatie hao wenyeji wa hapa? Mbona hako wapatie wenyeji wa hapa? Sasa kuna wengi ambao wamenyakua ardhi hapa. Mambo ya ardhi nimewacha chini ya usimamizi ya Ali Hassan Joho hapa. Wakijalia tarehe 10 shamba la kwanza kulifuata Taita Taveta ni eka 2,500 ambayo kwa mikono ya Ruto. Nataka waiti wa Taita Taveta watu 2,500 kila mtu apate eka moja. Si namna hiyo? Serikali azimio ikichukua kila mtu anapata eka ngapi? Odinga bende no wuoyo matut ewi kaka obiro tego chumi makoni ka achiel gigero kambi mar loso chumbe kokalo mondi mag lowo makoni. Sisi
Tumejenga mareli, umeona SGR. Manyumba tunajenga na chuma, sio? Madaraja tunajenga na chuma, sio? Kwa hivyo sisi kama Kenya tutaanza kutengeneza chuma hapa. Iron and steel production itaanzisha hapa boy. Sawa? We don't want to hear of wheelbarrow economics. Hiyo ni nonsense. Mnanielewa? Yaani economics ya wheelbarrow, hiyo ni economics gani? Kale urego duol mochung'ne yiero e thuru ka IBC, kaunti ni kod joluto ombulu maromo gana 1,181, 827 ombulu makoro kweth mar Azimio geto mano ni Odinga gi Karua oyombo dwe manyien. Tumetembea kaskazini yote, Wajir, Garissa, Mandera, Marsabit, Isiolo, wote Waria wote wanasema ni Raila Amolo Odinga. Ukiangalia timu ingine, wale wapinzani wetu, utaona hawana historia ya kujitolea. Hakuna kazi wamefanya wewe ukakula matunda. Wanakuuliza kazi bila cheti za ile kazi wanaomba. Mimi namuomba safari hii tuseme kwa sauti moja, Rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Rarua ufisadi, rarua! Rarua ubinafsi, rarua! Rarua wizi, rarua! Rarua kukabila, rarua! Eric Owenga, Ramogi TV, Taita Taveta County. Nekora mogi kinde mane kweth mar Azimio la Umoja Wan Kenya nitiere gwenge makadho wa nam chumbi. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kawuono wuok apiaya kendo goyo debe ne Raila Odinga ne tend piny Kenya. Uhuru lose limbe manotimo moko kuom gwenge ma kaunti ma Nairobi koya osiptende mopogore ma ogere bwo tend sirikal ma Nairobi kata bad sirikal ma Nairobi mano kanyo NMS. Jachung weche marwa Ken Muga nigi ler mar wachno. Kaka ndalo medo kwanore ka uganda jochomo yiero maduong', liet mar siasa medo gidore katinendeni. Jatend piny Uhuru Kenyatta bende ne owuok oko apiaya kendo jiwo teko ne riwruog siasa mar Azimio la Umoja. Uhuru ne olimo moko kuom kuonde dak ma Nairobi ka oyawe osiptende kanyakla kod pogo boke mag lo. E limbeni ne wiye oko wil mar goyo debe ne Raila Odinga kaka jalno ma oneno ka owinjore okaw kare kaka jatend piny. Na nawaomba nyinyi kwa heshima ya yule ambaye nitapatia aendelee naye iwe si mwingine isipokuwa Raila Amolo. Jatend piny ne omedo gido iwach ka olero ne jopiny ber mar chwalo Raila Odinga kod jalupne Martha Karua nyaka e kom maduong' ka opoyo chia margi mar tich. Tukubali ya kwamba shida iko, lakini mimi namshukuru huyu mzee ambaye tunatembea naye siku hizi, na namshukuru kwa sababu hata yeye anatambua ya kwamba kuna shida, lakini yeye ako tayari kuungana na wenzake kusema ni kwa njia gani tutaondoa hii shida. Martha Karua ma en jalup Raila Odinga e yotiko achiel mar Azimio la Umoja Wan Kenya oyudo puoch kowuok kuom jatend piny Kenya. Jip ma Uhuru omiyo jo Kenya en ni chuny mar Karua ema biro reso jo Kenya kokale ka okang' ne joyak lope kod mwanwa moko mag jopiny. Na mimi nataka niwahakikishie wenzangu, mimi naona ile barabara ambaye mzee na sasa amekanyanga hapo na mama ambaye hacheki ambaye anaitwa Martha Karua, hawa ni watu ambao ni wa msimamo na ni wa haki. Tuseme ukweli bana, hawa wengine ni wa mdomo na matusi. Jalup jatend piny William Ruto ne okoyude mayot dho jatend piny ni maren bende no chwoe kod wach ka Uhuru soke ni oserem konye tayo piny owacho. Ywak mar Uhuru en ni jalupne okochomore tir kod tich. Badala ya kupiga kelele kuona ni kwa njia gani tutaweza kusaidiana kuhakikisha ya kwamba tunapunguza bei ya vyakula na mengine ndio wananchi wafaidiki, lakini mtu kusimama badala ya kuja kutusaidia, kazi yake ni kupiga mdomo, na yeye mwenyewe yako ndani ya serikali, hawezi kuja kukuambia anajaribu kusema ukiona barabara ni yeye, ukiona njaa ni mwingine. Kwani serikali ni mbili? Romo mag Uhuru ne oyuorie kod josiasa mamoko koriwo koda ka gavana ma kaunti ma Nairobi Ann Kananu
mane en gavana kinde mokalo Mike Mbuvi Sonko manotelo Nairobi bende ne ochopo e romogo. Kaduto ne gichwalo ajenda mar Azimio la Umoja. Sisi ni watu wa Azimio na kuja tarehe 9 mwezi wa 8 tumpigie Raila Amolo Odinga kura kwa kumwambia Uhuru asante kwa kutupatia kiongozi mzuri. Kwa hivyo lazima tumuunge rais mkono, na mnakumbuka mimi ndio mtu wa kwanza kusema rais bado ni kijana. Rais alikuwa anafanya endelee na kazi, but watu wakanidharau. But mheshimiwa rais, tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Hizi siku umebakisha, tafadhali usituache hapa Nairobi na Kenya mzima kwa jumla. Ken Muga, Ramogi TV. Ramogi mano kanyo Ken Muga jachung weche but kawuono wa soko thuolo wuok eko. Mana ka kinjo ko wacho ni jatend piny owuok apiaya, en bende kawuono duonde owuok goda apiaya konyiso kaka jatend piny owuok apiaya kasiro Raila Odinga. Kama chelo kendo kweth mar Kenya Kwanza noduoko campaign margi imbo mar Kenya medo lombo mbulu makono samandalo sudo ne yiero maduong' madwi maraboro. Jalar kom matend Kenya gotiko mar UDA William Ruto gi kweth mare mar Kenya Kwanza omedo goyo debe ka giuso manifesto margi ne jodak mag gwenge mag Trans Nzoia, Bungoma kod Busia. Mar Walter Nyambaga miyo waler e yo machal kama. Ne en odiochieng' mar ariyo ma kweth mar Kenya Kwanza ne odonje gwenge mag imbo mar Kenya. E kweth ni ne olimo Trans Nzoia, Bungoma kod Busia. Ote mar Ruto ne en mar kwe kinde yiero ka odong' mana ndalo manok to ganda jo Kenya dhi yiero. Tunataka uchaguzi wa amani. Hatutaki vurugu, hatutaki fujo, hatutaki matusi. Tunataka uchaguzi wa amani kwa sababu sisi tunaamini kwa mambo ya demokrasia. Josiasa ma Kenya Kwanza nyodhi nyime kod nyiero duoko mar ombulu mar paro maigolo pachoka endi kendo nyiso ni Raila Odinga emane kod thuolo malach mar kawo tend piny Kenya. Wanatengeneza opinion poll ndio siku ile tukiwashinda waseme hapana, hata opinion poll ilikuwa inasema huyu mtu alikuwa mbele. Out of 22+ million votes wamefanya sampling ya 1533. That cannot be a sample that is representative of any factual situation. Na vivi tunasema opinion poll or no opinion poll, Raila tunaenda kumshinda asubuhi na mapema. Jachung' mar UDA laro kom gavana ma Trans Nzoia ne oyudo sir lwedo kowuok kuom Kenya Kwanza mane ogone debe. Msikubali mtu mwenye ako na kiburi mingi na madharau kuletea mambo ya uchochezi kati ya jamii hii na jamii ile. Watu wa Trans Nzoia tunakubaliana? Mutachagua mtu mchochezi? Mutachagua mtu mwenye madharau? Mutachagua mtu mwenye anaita jamii zingine majina? Huyo mtu apelekwe nyumbani. Kampeni ma Kenya Kwanza koro biro chomo gwenge ma Kakamega, Vihiga, Nyamira, Kisii kod Migori. Arambe! Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koro Ramogi ji kore ne yiero matariko 9 dwe mar 8 to bende ji ng'iyo kata mana bang' yiero no e weche mag gwelo. Ng'ur moko medo wuok bang' duond buche chwalo ne IBC listi mar ji ma ideo ne gwelo e ute bura mag county, od bura mamalo kod mano mar Senate. Kaka Simfroso Kinda lero moko kuom jokanyo duond bura mar ODM neno kagima wegi oko e listigo manyocha gigeno ni gibiro bedie. Ne onenore ka ne imanyo tiko mag duond buche. Ywak kendo wuok sani ma duond buche opedho listi mag jogo miwalo ne lemo mag ute bura. Listi ma ochwal ne IBC omiyo jokanyo mag duond buche oting'o duondgi ka moko ywak ni ondhoggi. Kweth riwruok mar dhood Gusii ywak ni ogwenygi e welo mag ODM kendo listi ma ODM ochiwo ok onywandogi. The British Kamboga we are demanding for our consideration stood and paid to go for nominations. In competitive nominations with Pasaris Mudhoni and others. There are ladies who have walked with the party tight-lipped. Others have ended up even in jail because of fighting for this party. Surely, we are not asking for too much. Otherwise, we could have asked for more. Jen Nyaboke ni namba par mar listi mar jogo mogwele od bura mar Senate. Ka oganda ma omugisi to wacho ni gidwaro mondo kete e namba mamalo mondo eka oyud komno. Jok mamoko mowal kod ODM ne od bura mar Senate
oting'o Catherine Muma ma en jakom mar board matayo yiero e duond burano, Beth Siengo ma en jatend riwruog mine mag ODM, Rosemary Kariuki ma en nyar mosenindo JM Kariuki, jaod bura mogwel machon Senjer Badi kod seneta mogwel Roslyn Nyamunga e kind mamoko. E welo mag od bura mamalo, Irene Mayaka ma en MCA mogwel e od bura ma Nyamira koro yudo gwel mamalo ka iluwe gi jakom ODM John Badi manoweyo laro kom gavana mar Homa Bay bang' ka duond burano nochiwo tiko ne Gladys Wanga. Jacqueline Oduol ma en jaod bura mogwel kaachiel kod Florence Mutua ma en jaod bura mar kaunti ma Busia bende yudo thuolo e kind mamoko. E od bura mar Senate bende ODM owalo Fikirini Katoi Kaindi kod Hezena Lemaletin mane otigo kaka ranyisi mag rawera matiyo makare odiochieng' mane Azimio oyango manifesto mare. E kombe mag counties ma Kaluo, Helena Pio Tuli mane otemo hape laro kom MCA mar Market Milimani Ward e kaunti ma Kisumo oyudo thuolo e listi mar jogo ma ideo ne gwelo mag ODM e od buche kaunti no. MCA machon ma Kisumu North Ward Caroline Owen Clifford Biko mane otemo manyo kom mar MCA Makoru bende odeo. E od bura mar kaunti ma Siaya, MCA Masakwa Central Ward Andiego Charlton Odhiambo, Rachel Omolo mane oyombi e welo mag duond bura e laro kom od bura ma Bondo, Georgia Twenga matia PC mar MCA mar Arieda, Lona Chieng ma en MCA ma North Sakwa Ward, kod Jerry Ochieng mane en director mar tudruok e kaunti ma Siaya kendo notemo manyo kom mar Sidindi Ward kaka moko kuom ji ma ODM deo gwelo. Minod jakom mar duond bura mar ODM Bade ma Migori, Filista Atieno ma Kabongo, en achiel kuom ji ma ODM oketo e listino ne gwelo e od bura ma Migori. E kaunti ma Homa Bay, Collins Opiyo, Yvonne Beki kod Dan Opande, duto mantiere kweth campaign mar jalar gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, oyudo gwelo e listino ma bende oting'o nying jafwambo Dan Kanojijo, mane manyo kom mar MCA mar Central Karachuonyo. Joshua Okumu mane manyo kom mar West Kamagak Ward bende ni e listi. E kaunti ma Nairobi, Roslyn Grace Oso mane laro kom mar Githurai Ward to kata kamano zoning nomiyo weyo ne Jubilee komno, kod Sabina Nyango Stedler mane owit oko kod welo e kom mar Mgumoini Ward gin moko kuom jogo mochiw nyingegi ne welo. E welo mag duond bura mar UDA, wuon jawer Amy Kosgei mano Jackson Kipkemoi Kosgei, jasiasa ma boma ma Nairobi Catherine Wanjiku Waruguru, jaod bura Mastare kendo jawer Charles Njagwa Kanyi, kod manen jakom board mar pewe tuke pachoka Frederick Charles Muteti okete listi mar gwelo mar UDA ne od bura mamalo. Bende UDA oketo e listi mare nyinge jagoro maduong' mare Veronica Nduati, Women Rep Manarok Rosalinda Tuya, Nyamu Karen mane dwaro kom mar Women Rep ma Nairobi kod jaod bura ma Kajiado North Peris Tobiko e kom mar od bura maduong'. Duond buche pod nitiere kod nyaka tarik 18 mar dweni kadipo ni gidwaro loko listi mag jod bura mogwel mondo mi odonj e ute bura ma pachoka. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nekoro mogi wadonjo koro e bomani maduong' ma Nairobi kata kaunti ma Nairobi kama jalar kom gavana gotiko mar UDA Johnson Sakaja oyudo fuong'ruok bang' ka doho ne opodho kang' mane duol ma ochung' ne yiero kod kiewo pachoka IEBC okawo mar yango Sakaja kaka jachung' e kom mar gavana ma Nairobi. Jalieta miyo mathoth ewi resruok mar Sakaja kod okenge mabende osekale. Jang'ad bura Anthony Mrima ong'ado bura ni onge neno moromo manyiso ni oboke mag somo mag Sakaja mawuok e mbalariany mar tim Uganda ne ok opuodhi. Kaluwore kod Mrima, ne ok en ting' mar IBC nono oboke mag Sakaja, wach majiwo duoko mar kamiti mar IBC mawinjo ng'ur mane wacho ni jal mane ochiwo ng'ur Daniel Wahome ne ok ochiwo neno moromo mar tamo Sakaja chung'. As far as the veracity of the said degree is concerned, the returning officer does not have capacity to investigate
to establish its authenticity. Senator Sakaja malaro kom governor ma county ma Nairobi kod otiko ma UDA osebedo kayalo buche motenore kod obokege mag somo ka commission mang'iyo somb mbalariany e pacho ka yande osewito oko barua mane gindiko mane tamore oboke mag Sakaja. Gikone bange nyocha gichwe giwito oko chuth oboke manyiso ni Sakaja ne osomo tin. Glad that we've been vindicated. We stand qualified. Sakaja korka kore osebedo ka wacho ne yuaro giduto gin mago mag siasa. It's important. It's a requirement by our constitution. Do you have a degree? That's the reason I'm here. That's the reason I've been gazetted. I do have all the qualifications required to run for governor of Nairobi, and on top of a degree, beyond just the academic qualifications, I have the competence, the character, I have the will and the experience. Kong'ado bura, Jayal Bura Mrima omedo ni weche mag oboke mag somo mabandi ya pacho ka nyaka non matut kod apis jamin wache lo piny owacho kowacho ni kwana joma tiyo gi oboke makamage medore. Jailieta, Ramogi TV. Ramogi piem mar wach kod paro maleu nyonenore twak manyo kelo kanyakla jolar kom gavana mar county ma Nairobi. Twagno manyo en madayo dho jochungo no miyo weche onyiedhore mokale wi nyalo mar jogo malaro kom no ka jopiny bende koyudo thuolo mar keto gi ratil. E twak manyo chakore gi mosruok bang' deko mar jachung' mar UDA laro kom gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. Sasa bro, how are you? Good, how are you doing? Good, karibu sana. Good to see you. Pole. Asante. Traffic mbaya tutasort. Thank you very much. Jotelogo nyocha monyadhi ka igadhi wacho ni en okudhire gi ng'ata mar chung'e komno. Ni uamuzi wangu binafsi wa kuja kwa siasa na nilipigania kiti, nikang'ang'ania kiti, nikashinda tikiti ya chama tawala Jubilee. I do have a degree from Team University. I presented it on the 6th of last month to the competent authority, which is the Commission for University Education. Kaka yo mar nyiso ganda ma Nairobi nyalo margi e weche mag telo, jotelogo nyocha kosokore wang'. Jachung' e laro kom gavana ma Nairobi gotiko mar Jubilee e bwo azimio la umoja wan Kenya Polycarp Gathe nyoseo Johnson Sakaja kuom rem kedo ne dwach jo Nairobi kuom higni 5 mosebedo kaka seneta margi. Sakaja wacho ni omenda madonjo Nairobi ne omedore e bwo telo mare kaka seneta. Kazi ya seneta ni kutuombea pesa. Ametuombea tu 5%. Alienda huko kufanya kazi ya county zingine. Hapa ndio sababu Nairobi hamna mashule. Tuna nasari pengine 211. Tuko na health centers kidogo sana, da dispensary. Na ndipo njaa na umaskini umekithiri hapa. The work of the senator is to bring resources to the county. When I became senator for Nairobi, Nairobi was receiving 15 billion. I'm living with it 3.3 billion higher at 19 billion. That is actually understanding your assignment and prosecuting it the way you need to. So I brought that money. Kaka twak nyo medo dhi nyime, kaka iye bende nyo medo tedore. Mondo mi ber ngima jodak ma Nairobi, jotelogo nyochwako itwa ka gimulo dhier ka achiel kod achiedh nade ma uganda jo Nairobi osebedo kakale. Senator, what did you do to help Nairobi overcome the hunger, the deprivation, the desperation in the informal settlements? Did you bring that matter to Senate? Did you make people understand that case? Instead, what we saw, he was a leader of a group called Team Kenya that even removed incentives for county to generate their own revenue. We used to get 1% extra. What they were offering Nairobi Polycarp was 134 million shillings more. I refused with my Team Kenya. I said Nairobi has the depth of poverty, that urban poverty bites harder than rural poverty, that you have nothing in this city, you'll have nothing to eat, you'll have nowhere to stay. And I refused that 135 million shillings and got 3.35 billion shillings for the people of Nairobi. Kagimulo kidieny mar auchiel mar chike ma pachoka. Jotelo ariyogo nyosokore wang' ka Sakaja seyo Igathe kuom negwe tao kaka jalup gavana ma Nairobi kinde ma Igathe to koni Sakaja onge kod bidhruok kaluwore kod pogruok e obok mag somo kod nying manochwalo ne IEBC e higa 2017 kod mano mochwalo gi e higani. In fact, if you stuck in office, you probably would have been the incumbent governor. If you stuck in office, there'd be no NMS in Nairobi. The reason we have an NMS in Nairobi is after Polycarp Igathe could not wait or stand the heat in the kitchen, he ran away in less than 6 months. This city needs resilience. You need to be tough. Go and check what Senator Sakaja cited as his degree in 2017. It's a public document.
and then look at the degree he's saying it is today. We don't even know who he is. Is your name really Sakaja? Bango yokogono jochung' magi e kinde twak, jodak ma Nairobi ogolo paro mopogore opogore kaluwore kod nyalo mag jochung' e kom gavana, rakruok kod midhiero mamako oganda jodak Nairobi kendo kelo lokruok madwarore. So I feel Sakaja is the person for me and for Nairobi. Igathe tried to handle the Nairobi employees much more. Kwa bahati mbaya Wakenya wengi washaamua nani watakayopigia kura, kwa sababu Wakenya wengi hupiga kura either kwa misingi za kikabila na misingi za vyama. Most of the time tumejaribu politicians lakini wamefail. So we wanted to try somebody kulingana na ule mtu amekuwa na management according to Igathe vile ametransform equity and whatever. I think atasaidia in Nairobi. Bang' twak mar jochung' auchiel malaro kom gavana ma Nairobi, jogo ombulu moingo milion 2.41 koro kolo mar yango jatelo moromo komno, kendo magibiro goyo ne ombulu ka ochopo tarik 9 dwe mar 8 mar higani. George Bati, Ramogi TV. Kwa weregi mago manotimore kata odhiambo manyoro nyakoromo Gajwang' e kaunti ma Nairobi wadhi nyaka weche moko mabende tuche od bura kama jatend kweth manoke od bura mamalo John Mbadi oseo speaker mar od bura mamalo Justin Muturi kuom riwore gi luongro makende odiochieng' makiny ma ok oluwo dwaro mar chik. Mbadi noloso ewi chenrono makata kamano ne rieko oseruch oko gi speaker Muturi manoyango ni jago oboke moyiedhi mar piny owacho. Nerik poko chapo romo no oboke mar piny owacho kochopo odiochieng' ma kawuono. Mbadi mane oloso Chabera e kar chung' od bura ma Kabondo wacho ni speaker Muturi geto dhi ataro mar chik e luongo romo makamano. Motelo ja od bura ma Garissa Township Aden Duale ne olieko ni kweth ma Kenya Kwanza oikore mar kwedo paro mar chik mar maloso ewi huduma namba. The outgoing Speaker of the National Assembly of the Republic of Kenya, Justin Muturi, who is my friend, I want to tell him there is no sitting tomorrow. There is no sitting of the National Assembly tomorrow. I'm speaking as the minority leader of the National Assembly. I've already called upon our members not to show up in the National Assembly tomorrow, because a special sitting of Parliament must be gazetted officially in the Kenya Gazette, and you must indicate clearly the agenda of the meeting, and you must consult with the leadership. I'm still the leader up to Tarehe 9 of August. I'm the leader of minority, whether Muturi likes it or not. Jalar kom od bura ma Westlands Tim Wanyonyi koro singo ne oganda jodhod Waluya ma odak Nairobi ni tend Raila Odinga ema biro bero ngimagi. Wanyonyi mane oloso kano romo gi kweth mar riwruoge 15 mag kanisa mar ADC wacho ni oganda no mar Baluya ok owinjore wuondi mar goyo ombulu kamachielo. Ojiwo kanisa kod jo Waluya ni kik bed oko mar telo mabiro kendo giketre kama ber mar yudo ber mabiro wuok e bwo telo no ma wacho ni en gadieri ni biro bedo mar Raila Odinga. Sisi Waluya lazima tuanze kuchipanga. Lazima tuanze kuchipanga. Haitafika 2027 tuanze kulilia kwa choo tena, hapana. Lazima tupitishe Raila Amolo Odinga kura. Na yeye atatusaidia. Mimi namjua. Najua Raila ni mtu mkarimu sana, watu wamuelewangi, lakini ni mtu mzuri. Atatupatia mamlaka na sisi pia tutatumia hiyo mamlaka vizuri tukiwa ndani ya serikali yake. Kora mogenda kaprare ko dabiro bang sadek maru tino chendo eno imorero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV. Odani wadhie yueyo kata kamano no wakwai mondo ibed kodwa chakruok nyaka giko to waneno kitimo mano kokale ote mari machuo kaachiel kod bende yawa ma loso kodwa kokalo e yore wa mag tudruok mag lony manyasani mano Facebook manyiso wan gin kodwa kendo giluwo weche wa manyien mag OIMORE. Aneno kanyo ka Ongwena Elias wacho kanyo ni kawuono korka yien jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta siro azimio la umoja One Kenya Alliance apia ya kendo motegno an kodu aneno achiel kachiel kantire paundege kadem kone mano kanyo Ongwena Elias. Mano bende wach machal kod mar Owino Ushanga ma wacho ni ayie kod jatend piny Uhuru Kenyatta kawuono ni endi oyango ne jo Kenya chung' mare kendo ng'eyo kama jo Kenya biro yudo e lokruok mano mana
kuom baba gi mama kende. Jicho mchanganyi wacho kanyo ni ento okwayo jotend ute lamo mondo mi olemne piny Kenya sama koro bende wachomo yiero maduong' mar dwe mar 8 nikech wacho kanyo ni wakia kaka yiero ni biro chalo kata kamano nokwayo mana lamo ne piny Kenya bati. Matthews Onyaja kondiek wacho ni noyudowa e yo maler kendo makare ka entire e boma maduong' ma Nairobi ka owacho ni omora ahinya gi kaka Ramogi TV osebedo ka kelo weche manyien ma keto ne jopiny ayanga gik matimore gwenge mopogore opogore. Duncan Nyakwar Nyandiga bende wacho ni Ramogi donje yo makare gwenge ma Kajulu, wacho ni ker osewuoyo koro wan warito mana rwako Raila tarik 9 dwe mar 8. Mano pach Duncan Nyakwar. Mane kaka pajandiko gi mar jasomo samoro bende nyalo chalo. Kailari bende wacho kanyo neno Ramogi yo makare ka entiere Nyamaroka, wacho mano kanyo Nyakach. Kata kamano wacho kanyo ni ento kwayo mana hawi maber ne jochung' mabende laro kony mopogore opogore. Jalango Otieno mor kanyo komora ahinya kanyo gi wach ma jatend piny Kenya owacho wuok ne apiaya mar lando chung' mare yo motegno. Felix Ochare bende kantiere Kanga wacho ni winjo yo makare kendo wacho ni kwe kende emokwenda legi magiyiero. Ramogi sama ikwayo kwe in bende bed ng'ano manyayo kwe kamora mora ma intie ahinya to e kinde ni mar siasa wadhi e yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth omiyo med ndikonwa ka imedo mana kete e Ramogi TV. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Yes, sir. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga e Ten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama juakali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password.
barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndio password. Inawezekana. Machiegni kendo Ramogi wandonjo kata wadonje tielo mar ariyo mar weche manyien bang' wuok yweyo no Ramogi wadhi nyime ka koro wang'iyo motende gi weche mag ng'iyo kaka Uganda jo Kenya yudo thieth makare. Ute thieth makwan gi romo 17 mag oger kod tend county ma Nairobi osekonyo jotuo makwan gi romo 2.5 nyaka ne gergi. Mano yanko jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mane loso bang' timo limbe kuonde thieth ariyo e kinda beach mano yawa yanga e county ma Nairobi. Ripota maro Judith Omondi miwa ler mar wach. Piny owacho yango ni mohewo jo Kenya 2.5 oseyudo konyruok e yor thieth kowuok e ute thieth mane oger kod tend county ma Nairobi e bwo telo mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Kenyatta mane oyawo ute thieth ariyo Mwiki kod Mihango e kinde mamoko adek ma bende nochako tich ayanga odiochieng' ma kawuono omor kod okang' ma piny owacho ne nogoyo e chopo lek mar universal health coverage. Kutoka tufungue hizi hospitali 17 kwa muda wa miaka 2 tumeweza kutibu wa Kenya zaidi ya 2.5 million Kenyans ambao wameweza kupata huduma kupitia hizi hospitali. Ekinde limbe mare kar thieth ma Mihango e karod bura ma Embakasi county ma Nairobi, Uhuru ne okoni mine ma kwan gi romo 60 oseyudo konyruok e yor nyuol nyaka ne yaw kar thieth ma Mihango ka jotuo mar 300 bende yudo kony e yor thieth odiochieng' kodiochieng'. Nimeelezwa hapo ndani ya kwamba wananchi wa Mihango ambao wanatembea hapa kutafuta services mbalimbali ni karibu 300 kila siku. Tayari wakina mama 60 wameweza kujifungua na kupewa watoto hapa. Hawa ni watu ambao zamani walikuwa wanaenda kliniki za private ama wanakimbizwa Nairobi Hospital ama Kenyatta Hospital ama kule Mama Lucy. Jatelo no okoni lek mare en mar neno ni jopiny yudo thieth makare yo moyweyo miyango kaka universal health coverage. Okoni osedhiro chenro mag thieth kokwayo jo Kenya mondo hore tieko tich kode e ndalo matin modong'gi kolero ni ngima tek e thoth pinje ok mana piny Kenya kende. Na hata sasa hata kama tuko na shida kwa sababu kwa ukweli bei imepanda juu. Hiyo ni ukweli. Huwezi ufiche ukweli. Lakini jameni, hiyo sio mambo ya Kenya peke yake. Hiyo ni mambo ambayo imeguza kila nchi ulimwengu mzima. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhimbele Nyakoromoga Juang jatenda migao masomo Ngire George Magoha omedo kwero jotend skunde ewi medo school fees kata riembo jopuonjre ma poko tieko chudo kowacho ni ibiro kawnegi okang' mager. Magoha ne oloso e kinde mane orango kaka gedo mag klese mag CBC sikunde nyiri masironga mayudore e Nyamira dhi nyime. Jatend migao nowacho ni piny owacho timo duto maneno ni somo odhi mayom e sama skunde oyawne tam mar 2. Kamano bende nomedo ni omenda mar piny owacho mayore sikunde biro chopo koromo tich 5 mar jumani. We know that this time is going to be short, and that's the reason why we are asking the teachers to spare all the children. In the day schools, which form 75% of the schools in this country, Ramogi madongi owachno kendo ang' wakelni goyo makare mana bang' thuolo machuok. Kata kamano kapod wagoyo matache go motenre kod weche go mag somo bati. Ene jonyuol koro ogo duondgi piny kaluwore kod midhiero mar nengo mar ngima masani koro idho ahinya to sani ma nyithindo dok e sikul. Chenro mar yepo mag skunde no timore kawuono e bwo kalenda manyocha osechiw gi migao mar somo. Millicent Adhiambo noluwo chal mar yepo mag sikunde kendo miyo walere wach machal kamano. Odiochieng' mokwongo ma nyithindo dok e skunde gi mopogore opogore kaka yor yawo tam mar 2 mar somo.
Jonyuol dang' ni koni kod kagitemo duoko nyithindo e skul tok loro kuom juma achiel. Moko kuomgi bende temo nyiewo gige skul ne nyithindegi. Ywak to pod jonyuol nigo e wi chal mar ngima. Waywak to pi wang' makune, waywak gi iye. Obedonwa matek, to ng'ama waywak ni wakia ni en ng'a. Buk mane ne wanyiewo siling 69 200 pages. Sani en 168. Transport bo medore diriyo. Somo ma higa ni wayudo ka tek kabisa. Kendo wainyore kaka jonyuol. Wawinjo pek kabisa e weche mag tero nyithindo e skul kinde ma nengo gik moko ma nyithindo tiyo e skul odhi malo. Gilero gima omiyo wang' ni gin matek. Ndalo ma wang' ni nyocha omiwa mathuolo mar nyithindo obedo machuop kabisa. To nikech juma achiel parent ok nyal bedo able mondo ores school fee. Kalore ka ngima pesa ne dhiyo. Kata fees ne wachulo 3 terms. Sani wachulo fees. Ming'iewo nyithindo moko dhi makata shopping gidhi go ka gipimo kod kinde mokalo. Ohala masani rach kabisa. Ka wang'iyo kwapimo gi ndalo machien, ohala rach. Jonyuol ywak kaka wan jo ohala ma uso ka, waneno sida. Chon wayudo ka opong' malo kuchocho opong', nyithindo ne wilore wanyalo yudo tije mwa print, an abiro omo tich mondo adhi print, nyithindo onge. To mae kaluwore gi ngima matek mochakore gi e ot. Mamogo en tuch wani. Koro ng'ato neno ni ok onyal biro nyiewo ne nyathi uniform to nyathi dhi skul kech. Weg nyamburko mating'o jowuoth bende lero midhiero ma gikaloe e sama nyithindo dok e skunde ka jonyuol bende ywago medruok mar nengo wuoth. An gi chiche ni samoro tarik 14 bende inyalo med nengo mar mafuta. Nengo ma jonyuol ywago sani en nengo ma nomed dweche mokariyo mokadho chien ka nengo mar diesel nochopo siling 140 kuom lita. Jonyuol ni kod kwayo makende ne jotend skul, ten migawo mar somo kod piny owacho. Matin, wadhi bedo gi pressure. Waburo tho to nyithindo wadhi dong' kiye. Ibiro ritgi nang'o? Ne uru wachni. Wauru ling to waywak. Kendo de wakwawo sirkal kaber to next time ok onego bed ni giketo ndalo machuop kaka sani wainyore ni. Omiyo wagombo ni Ministry mar Education ochiw thuolo maler mondo kik riemb nyithindogi nikech gidhi jumba 2 kende. Akwayo Ministry of Education motel nigi magoa no winje nywakwa kaka jonyuol mondo owuo gi principals mag school mondo janyuol tema wabro temo kama wanyalo matin mwayudo to watero. Bang' medruok mar nengo mauta pacho ka dwe mokalo, ngima oganda osebedo matek kaluwore kod idho mar nengo gik moko. Gino makoro jimbo pek ne jonyuol e tero nyithindo skul. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jonyuol moro wacho kanyo ni gitema matin ma giyudo to gitero mondo gidhi chul ne nyithindo e skul koro kik riemb nyithindo. En wach matek. Inyalo paro ka ndalo 2 mokadho ne ogol wach ni jonyuol dwaro ka ni obede gi thuolo mar tero yien e skul mondo mi obed kaka yo minya chul go fees. En wach bende aparo ni migawo mar somo nosingo ni bro ng'iyo kaka timo. Aparo ni en gima kare kopo nitie janyuol moro ma japur to mane yo monyalo chopo godo dwaro. Kopo ni skul oyango ni gin gi dwaro makamano. To kapar gima tamogi miyo janyuol no thuolo. Kwa dhi nyime nyakora mga juang e thuolo ma tend Jubilee osebede loch. Yangore ni remo osebedo korka rito ratiro mar oganda jo Kenya. Mane kaluwore gi nonro mane opedhi gi riwruok makedo ne ratiro mar oganda mar riwruogno owacho mabiro kao tend piny Kenya to kiero mondo mi oket maine tiyo machiegni kod riwruoge makedo ne ratich oganda e bero lwasi marito chikego e thurka. Walter Nyambaga nigi lerno. Riwruok mar Amnesty International makelo ne ratiro mag oganda ogolo lipot moro mayango kenge mosego kod telo mar Jubilee e jiwo ratiro mag oganda to kod rem mosebetie korka rito ratiro mag oganda kuom thuolo mar higni 10. Ripodno chiwo ler ewi rem mosebetie e koriwo koda ka buono chike mag doho be badhi kanyakla kod yo mobilo osebedo katiyogo kod teko mathoth kuom jopiny, wach maketo piny owacho mar Jubilee kamarach e rito ratiro mag oganda. To gima ging'iyo ni e manifesto mane Jubilee omiyowa 2013 gi 2017 adi kuom gik mane gipango magisetimo ka luwore gi weche mag freedom of association ma jo media nyalo wuoyo, weche mag health care, weche mag corruption,
weche mag tije, weche mag police RSG, to gi weche mag COVID. The government did make pledges to protect Kenyans against these things, against extrajudicial killings, against enforced disappearance. Amnesty wacho ni lipode mathoth okosedo thuolo mar chopo ratiro ne jopiny kama goriwo koda kabuche mag lwenje mag udi e kedo kod tero nyithindo manyiri nyangu e kind mamoko. Every Kenyan who wakes up to go and vote is to have a dignified life, is to live with social justice, basic amenities. Concern victims of violence would be things like counseling, adequate safe shelters and gender violence recovery centers, things like those, which were not put in place in adequate numbers. Negi medo ni lalapoya mar moko kuom jopiny kod kwany mosebed ka ikwanyo godo ringre ji ma osenegi e yo makoch bende gin mago mosemiyo jopiny kibaji. Watu wengi walifariki kuhusiana na police violence more than watu waliofariki na COVID. So almost 3 times more people died because of police violence rather than COVID. So na hii trend imeendelea. Officers who are involved in violence, tuliona pia what happened in Yala, all the bodies that were retrieved there. I could not wear a mask. I was arrested and beaten up. Because I could not bribe a police officer, I spent the night in a cell. These are realities of our lives, and these are things that come to our attention. Bende gitielo ni lal mag omenda mag jolothieth e kod weyo ma ok osekaw kang' en tim makoch mowinjore rang makare e kod sirikal mabiro kawo telo. Scorecard momigi en 46 to ma dhi in line gi gik ma giwacho healthcare particularly kwang'eyo nitiere wach mar universal healthcare mane wang'eyo ni nochak e county mar Kisumu, county ma Machakos, county ma Nyeri gi county ma Isiolo. Wanyalo neno ka obedo rolled out ne ochopo kama koro ji dhi osiptende go to yud yedhe, ji dhi kuonde go to yud jothieth ni mar nitiere gaps. Being as vigilant with the new administration coming in, and particularly in the area of developing of core minimum content. Riwruok mano mok mar piny owacho Amnesty International lekini golo report mar higni 10 e kedo ne ratiro mag oganda bwo loch mar Tend Jubilee koro kwayo piny owacho mibi chuo gi tok yiero maduong' mondo chuoga put moro biro tiyo kanyakla kod riwruoge moko mag piny owacho. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ogolo dok e it jo-Kenya ni kik giyie kendo giyier jotelo ma jo-mibadhi. Apisas mag EACC ka otelne gi jadolo Eliud Wabukala nobago romo mar poro wach e wi okenge mag kedo gi mibadhi. Ka en odiechieng' ma pinje Afrika oketo tenge mar ng'iyo ondamo ma lwenj mibadhi osegoyo. Chris Owino nigi ler mar wachno. Chenro mag kedo gi mibadhi e migepe mag piny owacho okawo okang' machielo e kinde ma jakom duol makedo kod mibadhi e pacho kae Dr. Eliud Wabukala owacho ni lweny mar yweyo mibadhi